Kamoro moro maintie jera Lolwe TV en odiochieng' maber, odiochieng' ma kawuono weche mwadwa twake kata mwadwa goyo mbaka gin weche go mag siasa ma bende dhi nyime pacho kaendi. Moloyo wadwa rango ni to bende riwruok mar CORD biro bedo motegno kata bende gibiro bedo kanyakla nyaka chop yiero mar higa manyien. Weche ma bende wadwa rango ni to wan kaka joluo wasebedo kod gombo mar telo. Wach ni adieri mare biro chopo e saa machalo nade. An kod jatwa kaendi ma bende usebedo ka uneno e kinde ka kinde. Kata kamano biro miyo thuolo omosu kaito nyime kod twak machalo kama endi mar kuku mar wach. Arwaki mojero kamano Jeff. Mosoganda. An oganda mar luo kamoro amora ma untie sa ochopo kendo madwani mondo amedwe paro un bende umeda kunyalo mondo wangi kuma oganda na dhiye. Yes. En sama koro weche mana wacho no oganda luo nego bedi mondo lalre mondo non kuma gidhiye. Yes. Koro chopo. Oganda koro chako neno ni ne en adier ni ber kogando bet muwuoyo. Erokamano nyamodimu mana kama ichake gono ero wacho ni ber ka oganda obet piny muwuoyo. Naneno ka weche gi mag mbui bende ne temo ndiko ni weche mag bedo piny mondo oganda olare. To moloyo joluo en gima pod dwarore. Nitiere wuoth modwe chopo. To pok wachopo wuodhni. Joluo nigi gombo mar chopo wuodhni. Ma en wuoth mar yudo president mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Wach ni nyalo wacho. Oganda na ber mondo awuo kodgi kendo. Mondo anyisgi ni onge gima timore ka ok otim. Yes. Ka wadwaro telo adier, nyaka wawuog oko mwagore ne telo ni. Kendo ng'amo telo nwa e yor manyo telo ni. Nyaka omiwa duoko kuom penjo manade madiwa penje. To osechopo kamoro matinde waketa keta kaka wacho ne kaka en. Kata odhi marach. Mane mabiro hinyo wa ok wabiro telo. En gire malale gidi maduong' onge. Biro chopo kamoro mobiro wewa gi gowi mar ogendini mamoko. Keche Waluya noluwo bang'wa, Wakamba noluwo bang'wa, Jolang'o noseluwo bang'wa. To pok nwachopo wuoth kuma wadhiye. Wabiro dong' gi gopi ogendini gi. Ma wuodwa moro amora mabiro chung' ni dwaro loch. Ogendini biro koni un kaka oganda ne waseluwo, umbe tinde luwa uru. Ka ng'ato kawo gowi e niaba mari, nyaka onyisi gima otimo gi gowi no. Omiyo kaka oganda dwani wabed piny mondo jotendu onyiswa ni to kaka wawuotho wadhi ni ber. To ka ber to ber nade. To korach to dak wadog e yo maber mondo wakaw waloch. Nikech gima timore e piny Luo ka sani, yes, wakethore gi sirikal matiyo. Wakethore gi jotelo mamoko. Makoro wuot Luo moro amora, nyar Luo moro amora kadwaro tich, kadwaro ohala e sirikal to ok ng'iye kod wang' maber. Ok oulo ni nyaka wabed osiep sirikal. To tich maduong' mar chama mapingo en neno ni mwandu mag piny opog maromre ne jite. Neno ni gigore ne ratiro mar jogegi. Wan wasebedo ni ok wapenj sirikal gimomiyo ok ger yore thuolo. Wasebedo ni ok wadwa gore ne sirikal ni to samu yiero ji waziri gi. Dako miyo waziri ariyo nikech wambe wa jo Kenya. Ok gigore ne mano nikech girito gibiro campaign go. Gibiro nyiso gana ni dongu neno ka jogi ok dwaru. Giyiero mana nyaru achiel ma bende notedo kamoro nono. E sirikal nyaka tim gimiluongo ni lobbying. Nyaka udhu dwar pok maru. Higa 2005 Kibaki novunjo cabinet te. Yeah. Kosevunjo cabinet to dogo yiero ji manyien. Kama no yiero jode gi Nyamunga, Kundi assistant minister Gituju. Yes. Chama wa mar ODM no dhaw kabisa mokoni ng'amo kawo gigo gi nandhoke. Ng'amo kawo olemo mamege. Olemo mane miyo gi ni ok olemo mar TNA. Sorry, mar PNU ndalo no. Ne en olemo mar sirikal ma wan waduto wajo sirikal. Sani kineno ka nyithi Luo thagore town ka manyo ofis ma ging'e ng'ato ma digi manye tich. Onge. Kendo gidhi nyaka ofise mag sirikal matindo tindo ma joluo moko matindo nitie. To kane wayie ni joluo inyalo ndike tije madongo e sirikal ma ok waluongo gi nandhoke. Dikoro ji lobby. Dikoro wadhi manyo tije madongo e sirikal mondo wakony go youth mabiro. To piny Luo kaka sirikal omi tich maduong' to inandhoga ma idwa mano wang' dalani. Mano e kama biro tero marach. Mano e kama iyo. To ka wadwaro telo adier,
to wago kwano mikao kalam mandik go ni wadwaro telo to Migori wan gi kura adi, Siaya wan gi kura adi, Kisumu wan gi kura adi, Kakamega wan gi kura adi, Vihiga adi, Mombasa adi, kae to wabedo ge mesa to wang'eyo ni to modong' ma okwano ga dieri tadi ma wamedo. To kwadhi rally to wawacho n'ogandawa ni ng'e ni jo Western gin jowa, Wakamba be wan go, jo Coast be wan go, koro gini wasekao. Mano kwano moriw. Mwalimu winji, gima dwani moda penji ni wach more wacho kaindi mabenda dwani pod wadhi anena e tiende mare, kata e thoro mare. Wacho ni wan kaka oganda majuluo, kata joma ni e kweth mobalo kod piny owacho. Kaka in koro sani ni mwalimu Dawidi, kadi po ni omi lemo moro e serikal mar Jubilee. Kikaw lemo ni to mano ibedo andhoga. Ni mano andhoga. Tiende ni jogi osewilo, osekao oganda muketo paro ni serikal gi Jubilee chalre. Jatend Jubilee motelo ne serikal. To serikal to Jubilee to mare otimo gimohero. To serikal to ok mare serikal mar jo Kenya te. Adwa nyisi wach moro notimore jumba ariyo mokalo. Serikal no kawo geche ma jatend ODM ringo te. Nuti. Momiye mag serikal manyien kendo koro 4. Dino reject geche go moko ni oyo an gik moa e serikand Jubilee ok adwar. Ta wayie kode no tero luok maber. To ka en serikal omiye polise marite, omiye geche 4 moringo go, gima rito dalane, mano to serikal ber. To ka serikal omiyo wuod luo machielo tich, to wuod luo na andhoga. Mae mabro miyo joluo be marach. Joluo dwani mondo bed piny mondo wuo, mondo koni jakom. Kidwani mondo wayud loch adier, kitero wa loch adier, to nyiswa kaka wadhi yude. Gonwa ne kwano ni. Nikech samoro ji nyalo paro ni osechopo kama koro jakom ok dwa bedo president. Odwaro mana ni mondo wabed gi geno no dhi bedo president mondo wasik kwaluwe. Mondo wasik kwa winjo wachne. Kane itemo yiero ma election ma Ndhiwa 2012. To ne to Malelo chungi kanu to ne to chungi odie. To ka jakom no dhi yudo ko ganda luwo bang' to Malele kande ni. Okoni ko kunyal gocho ne ODM tan kata president koro kadhi chung. Sama kamano chopo kendo. Udong koro higa achiel to ji dhi yiero. Koro sano dwa buogo ji. Sani koro koni kok unyal yiera to an koro kadhi chung. Kok unyal timo gimoro to kadhi chung. Nikech oseketo wageno ni en emo nyalo tero wa presidency. Adwa ni mondo ing'i ane gini. ODM be otimo ne joluo maber kaka luo timo ne. Kech party ni joluo mokete kama intie. Joluo ma Mombasa nyaka ma Nairobi kwa nyaka pesa ni mondo gidhi gi rally ma Kisumu. Mondo piny mangima one ni ma party man gi ji mang'eny. To kochopo Kisumu to yawuot luo ok oyiene kata wuoyo. Jack Ranguma mane rally odhi e dalane Kisumu. Kata mana luongo nyinge ok oluongi. Kidero man chogolo pesa miloso go rally ma Kisumu ka giriwore gi jogo. Kata badi ok oting' malo. To joho momi wach mbele ni ene moduong' malich moloji teni. Joho serikande ma Mombasa onge kata jaluo achiel mondike. Onge minister ma joho ndiko ma jaluo, speaker mana ni jaluo achiel ene manogolo. Junet Mohamed matinde e maduong' modikiyie ne wuoyo Kisumu to en mana MP. Tiwe governors mag luo. Junet dala gi Mandera onge kata MC achiel ma ja ODM. Tiende ni iting'o libamba malo. ODM osetimo nominations 3 ne Kikuyu nyaka ne chake, to 3 ne luo nyaka ne chake. Ere ber ma luo neno mopogore go gendini mamoko e ODM ka. Ka jawuotwa ma detail no konywa telo wadhiro. Sane Junet ni ema no wacho ni kidero ok bi mi certificate mar nomination mar governor ma Nairobi. En wuon to kom mochamo Migori no mar oganda luo. To wuod luo achiel kende madwa bedo governor ma Nairobi ok odwar. Donc deber Karailo bedo president to kidero bo bedo governor ma Nairobi, to Junet bo bedo MP ma Migori, to Joho bo bedo governor ma Mombasa. Koro joma osiepe luo okawo loch mang'eny. Donge deber? No deber. To kawa gore i dala wakani nitie joluo mok dwar. Party osechopo kama jaluo ok ting' wiye malo.
Joluo thire ODM. ithirogi e party moae miting'o malo. Notam wuod Luo Luoch kae Mathare omi Jakikuyu. Jakikuyu no koro ere emondhogowa kapok piny oru. Nwakawo kom mar nomination wamiyo Shebes. Noa moko go oriti. Ng'ato ne Nyaga ne wamiyo nomination mwaketo minister. Chieng' manoa nokoluongo kata bura. Odhi adhiya moko go oriti. To yawuot Luo to thagore makata kama dindik gi tich. To kata Nyaga mane wamiyo tich ni onge wuod Luo kata achiel manondike ministry mane Raila Odinga nomiyo. Otiyo mana gi oganda mamoko. To ganda mwakasore ni ukabila gi. Ukabindi gi mwayanyo igono to giloso go ganda gi dhi mana nyime. Yawuot gi yudo tich dhi mana nyime. Dwani mondo kaka oganda wabedie bura mondo walalre, mondo wapuodhre, mondo wawere richo ng'ato gi ng'ato. Mondo ka nitie jorieko moro iwa ka maneno ka gimoro dhi marach to giwachi. Tok ni wabed abeda gimoro osedhi marach to wamanyo ni omawa otimnwa kama. Nyaka wakwan kura mantie. Kik wawuoye to pok wakwano kura. Ng'eni kane wadhi e yiero mokalo nwanyiso mano ganda ni wan gi Western, wan gi Eastern, wan gi Nyanza, wan gi Coast. To ne okwanyiso gi ni Kakamega mantie population mar 1.66 million nigi nus kura mar Kiambu mantie 1.62 million. Ninja okwado gwanyiso jopiny ni kura manogo Migori, kura manogo Siaya, gi kura manogo Homa Bay komedi to romo gi kura manogo Kiambu county achiel. Ano kireu counties adek mag Nyanza. Nikech jaluo obet ni rito ni jakom biro loyo tilande chamo muma to en president. To manyiso na igi oko bichamo. Manyiso ni joluo ndekre kaka jogo ombulu koso gin ndekre be mondo ikore be okuo go kurate. Wan gi yom. To be ok wanyal blame gi te. Ok wanyal mako ne gi te. Ichao gwandu cha kidhi Homa Bay. Ti yudo ka ji ba jakom gi wuoche ni nomination otimore marach. To jakom electoral committee manotimo nomination marach ochako promote kendo jakom committee kendo kawuono. Dongine no ka onge gimo konyowa. Nikech ko wadwa konyowa to koni joma notimo nomination marach manomiyo jomoko kowuok go kuraka. Joga riembo te akelo joma nyien. Mane ko konyo ganda. To ki iyudo ko ganda ka mutingo joma riek musomo mamoko lawyers, moko engineers, moko jopuonj, moko everything. Tiko negi ni sani akelo chik moro ni onge party hopping. To yuye yani mano dwa timo maber. To party hopping ni mancho konye jomoko manoma. Mano ringo dhi duondo duche. Mano ringo dhi duondo. Adwa wacho kako ganda duka moro moro ma gintie giwinjo. Yes. Ka ok waloko pachwa, ka ok waloko watimo gik moko. To ywak mane waywago 2013 dwe mar adek cha. Emwadok ywak go 2017 dwe mar aboro. Ka ok waloko pachwa koko gando bet piny mowuoyo moneno kuma wagwenyore gi piny. Gerkona nyamo limo wijo kae wacho ne iwagre ma samoro nyalo chak mako waka ogando chope yiero mar higa manyien. Gima kora dwani mondo wang'e ni to sanyire wawijo ka nitiere riwruok mar CORD, nitiere Jubilee Party bende. CORD nwaneno ka weekend mokalo ni neno ka Jumapil nyoro jo Wiper ne nitiere Mombasa. Giwacho ne gimiyo CORD nyaka dwe mar 12 gidwani mondo giwacho ni to ng'ama dhi ting'o bandera mar CORD. Wetangula nwaneno ka nitiere na Rokocha ne owacho ni Migosi Raila Amolo Odinga obed tenge mondo omi joma moko. Wetangula wacho ni gin bede gisesire moromo. Kalonzo wacho ni namba 2 osebedo moromo. Koro gidwa bedo namba 1. Bende iparo ni CORD dhi bedo kanyakla nyaka yiero mar higa manyien. Mungu dwa nyisi ni ka paro tamore ting'iyo gimosebet katimore. Yes. Wuodwa be luongo Raila Odinga ng'ama ber kabisa. To tiyo gi ng'ata achiel diriyo tame. Kotiyo kodi dichiel tifwenyo kite moro rengedhe. Kotiyo kodi higa achiel tifwenyo kite moro rengedhe. Joma nwa tiyo go 27 nowe watiyo gi joma nyien 2017. Sani ko ma joma nwa tiyo go e koro wewa. Incha gin mana kodwa ni mondo tamurum. Kigibede koyo. Na wacho kaendi kende radio moko e Kenya ka. Yeah. Kendo nandiko nyaka gaset. Ni CORD ok bichopo e yiero mar 2017 ok bichopo. Nikech ok wamiyo ng'ato thuolo mare mar timo gik moko kowinjore.
watiyo gi kaka paramount chief. Nitie ruodhi machon makane ikoso to kata pok owinji titweye kor yath thirodhi. Kata pok owinji makosa. Nitie jaluo moro ma Uganda ma iluongo ni Kony Jado, ng'eyo. Kony nogolo lweny ni dwa nokaw loch ir Museveni. To joma ne Kony nego ei Uganda ne ng'eny moloyo jo Museveni manonego. Jogo siko ni in ok idwar kony senegi. In ok idwar jatelo, in ipingo jatelo, in inandhoga. Mae gima wan ge ODM ka. Makane onge sirikal maduong' moriwo wate. Joma puonjo Uganda adieri mantie ka wan samoro dikoro kwany mutu e bathir. Sirikal ema giluoro. Gi kaka wan bentie ka waritore. Nikech wagore kendwa ka jaluo ogolo paro mopogore gi mar jakom. To ng'ani idwa nonegi moloyo kata Duale mayanyo utiyo chieng' gotieno. Duale ka giromo gi town kato gikwa pesa. To in ka giromo kodi ikoni pingo gi. Ka ok ipingo gi minyisogi ni kura ma gin go rem to gibiro ng'e nade. In ka giromo kodi to ginyise nade. An giko na pingo gi amono gi yudo loch. An kucha achiel di mono gi yudo loch. To ka weche ga gin miriambo to ere ka nyalo mono ng'ato yudo loch. To ka gin adieri to giwinj gi mondo gilok pachgi. Irokone nyawa limo gima winjo kiwacho ni kod ok nyal bedo kanyakla. Bende winjo ka jomoko bende wacho ni nitiere jok mose wacho ni to ji mathoth Kalonzo kata Wetangula gin gidwaro mondo Raila osir gi luor. To winjo ka ji wacho ni to modwaro ni Raila osir luor ni to unubeto kone ka nitie okenge uketo mar campaigns motegno kaka ODM okete. Iparo ni bende en gima kare mondo Raila odhi osir ng'amo bet ma ok wuothi to en owuotho komanyo mbura. An ok awaji mondo Raila odhi osir ng'ato to gima ng'eyo ni Raila mochung' ni manyo president mar kod mag benasi nyisi ni ok dhi timore, odhi manyo mar ODM. To ok obi yudo, odhi dong' kende ka ne wan 1997. Jogi dhi wewa. Nyako ser joka gi lomruok, to bende joka ka. Kano wasechikogi ni watemo ma to wadhi wenu. To ne wakip mana. Ato dong' mana ne wadhi wene gi kwayo. To be achaka nyisi kwano moro. Supporters mag Raila Odinga are very steadfast. Gin jomo ikore wuodhni nyaka giko. Joma supporter gi yumba gin mag Wetangula, Kalonzo, Mudavadi, jomoko go. Gin mondo redi ku yumba margi ni. Imiyo gi komno ni goluru. To golure. To kiparo ni Waluya biro luwo Mudavadi mana nikech en member mar kod ok gibelowe. Kiparo ni Waluya biro luwo Wetangula nikech udhi chung' senator to en member mar kod ok gibiluwe. Gibiro luwe ng'ato gi ng'ato jite kodhi chung' president. Mana ka ginyalo luwe. Ji luwo geno. Musa ne tero ji Kanaan ema nomiyo oganda Israel no luwe. Yesu tero ji e polo nomiyo waluwe waduto ng'ato gi ng'ato. Ka onge kama jatelo tere ji onge ng'ama deluwe. Kone nyawa limo. Awinji gima dwani mondo iler ne awinjo ka iwacho ni jogi kane wasesingo gi kadho ni ka wan obedo kodi to wacho ni olimo konya kod nangani adhi go wuoth ka duogo to ami to pok adhi wuoth. Ere kaka dhi duogo nangani kapok wuoth ochopo. Kaparo macha ni Raila wacho ni koboni oyiere kaka ker to biro tiyo to chako wene ng'ama chielo to mai di ochopo kama pok oyudo lemo ni. An asebedo gi jogi te, asebedo gi Wetangula, asebedo gi Kalonzo, asebedo gi Ruto, jogi te asewuoyo go te. Giduto te kibedo kodgi achiel kachiel ka wan kodini to ginyisi ni jakom dino osebedo president chon kata 207. To karang'o matimo? Makosa matindo motimo mar tamruok winjo wach ne omiyo pok obet. 207 dino nyenyekea mowe singo nodhi twe Kibaki kokawo loch. Jo Kibaki do yieno chamo muma. To kane en Muliro Gardens no singo ni Moi biro yal koni to Kibaki yalo koni mondo twegi. Ok singi nyathi moro ntiere wuoyi moro ntie ka wuoyi moro ntie ka maduong' miluongo ni president ma Tanzania. Miluongo ni Magufuli. No ng'e ni jo ofisadi obiro rodho kendo biro tweyo kendo biro chwado kendo biro riembo tich. To noko wacho no kapok ochamo muma. Deo wachi deo ok ochamo muma. Deo ok ochamo muma. Nikech jogi powerful. E piny mwadake ni joma tindo go kura to joma dongo mi chamo muma. Koro kiseno ka joma tindo go bo bangi gipongo rally. Jaluo idho bas koa Mombasa ne dhi rally Kisumu. Jaluo kwa pesa town no dhi rally Kisumu.
gi haya mtoka kane gidhi e rally Kajiado gi Narok. Tim mogedni moko ok tim. Koro wapakore ni wang'eny to gitin. To ka oganda oseluwi kama te, imbe timnegi maber. Imbe migi dwachgi. Imbe timnegi ng'uono. To kiti kodgi gigeno. Ing'eni kata joma chako dinde miluongo ni cult ka. Yes. Gimbe giketo mana ji gigeno, giwuondo ji gigeno. Ning'eyo ni din wani ka intie to wabro dhi e polo gi gach mach. Ng'ama no dhi e polo gi gach mach ka neno. Nene Elisha kuseneno. Kise wuondo gi kanyo ting'e ni sombgi betin. Giyie gi wachni mok gipenjo. Koro timo makodi gimiero. Mae wach monego kaka oganda wabed piny mondo jogo wa mariek. Bendo kele pachgi omedgi mar baba. Kata wan gi paro mang'eny mariek. Muma wacho ni ka jong'ad rieko tin e oganda to oganda dok mana chien. Ka onge joma telo n'oganda gi rieko maber to oganda dok mana chien. Erokamano mwalimu, wach madwani mondo iwewago kaendi en ni koro kaka in life member mar ODM. Correct. In ja ODM motegno. Ang'eyo ni weche misekwero to samoro osemiyi tabu koni koja kod oganda mathoth, oganda mamoko ok mor kodi kaluwore gi weche miwacho. Wacho ni in tichung' ne wach adieri kata oponi inegi to gi wach mabende ber en ni wach mwawacho ne jowinjowa en ok wachuni gigo mondo gikaw. Inyalo kaw mana midwaro ma ok idwar tiweri godo. Mwalimu nyiswa ni kaka life member mar ODM. Kora riwi e kod nikech ODM be ni e kod. En paro mane miparo ni nyalo konyo kod kata nyalo konyo ODM mondo wayud kom mwadwaro nyiri. Koro kae weyo wacho weche mag gik mane wakoso. Ere gima wanyalo timo mondo wayud nyisi ni jodenyo te. Kadine wabedi gi geno maduong' wadhi kawo. To Kalonzo do wuotho kodwa. Wetangula do wuotho kodwa. Mudavadi do biro. Isaac to do biro magini dwa kawo gokinyi kapok piny oru. To kaka watimore ranyisi maduong' en ok nyaka kawo gini. Kore momiyo Kalonzo wacho ni en odwa bedo e sirikal. To neno kamarwa ni ok nyal bedo e sirikal ka wuodwa mochung'. Ing'e ni supporters mag Kalonzo gi Wetangula gi te gin supporters mag Raila. Koro ka Raila mochung' to gin standard odhi yudogi million kata 4.5. Yes. To ka Kalonzo mochung' to wadhi yudo million 4.5 gi moko makoro dhi biro ni Mkamba wadwa ema dhi kawo gini. Ka Wetangula mochung' wadhi kawo million 4.5 gi. Kata waluya moko mano gochuni Mudavadi ka. Giko ni koro kare koro muluya man kode koro wadhi uru. Koro solution ne Raila ineno kaka in mwalimu do vidina no konego mi ng'ato en kikuchung'. Kodwa golo Uhuru to mi ng'ato. To kodwa bedo president to chunga. Anu kanyo. Nwane wacho. Kodwa golo Uhuru gi Jubilee gi Ruto. To mi ng'ato. To kodwa bedo president to chunga. Kodwa bedo ka bedo president maduong' ne. Ok ni ka bechario ne ka. Bedo president en golo Uhuru gi Ruto. Bechario. No. Golo Uhuru gi Ruto ng'ata nya golo. William. No, ngata mukao nyagolo ke. Dong igolo ke te kawo kom mar president. Golo Uhuru gi Ruto. Ngata nyalo timo. Kata sani wach machungo Joho. Joho nyalo golo Uhuru gi Ruto. To ka wach maduong' en mondo Raila obed president. To tema kendo chako tem 2022 nyaka chimuno bedi. Manyiso ne wacho ni ka bedo president. Manyiso ni ko chuno do bedo president to kodhi bedo 2017. Wadwa nanyisi ni nyaka Raila Odinga. Mane momiyo Joho wacho ni 2022 ene mudhi chung president to lenga. Nikech yani mano Joho wacho ni ya ni kipoka Raila bedo president 2017 to en mana one term. Oro wacho ni ya ang'e ni ok odhi bedo 2017 koro wena ana time 2022. Mane wach man kaendi ma jopiny ok netie. Because waseyiere Raila dhi bedo president ma one term. Donge ka kunya dhi bedo president mar watam kodhi 2017. Omiyo Joho konego wachi no dhi chung 2022. To ko wacho no dhi chung 2022 to tiene no sengeri Raila ok dhi bedo president. Mane wach man kan. Gimo ketwa go ni en ni mondo wabed gi geno. To ka wan gi geno kuom Raila to tiende ni ng'ata matale wadwa nego. Ng'ata mok luwe ok wamikura.
Emomiyo ineno ka wabunge gidi kibedo kodgi e restaurant uchiemo Yeah. to giywak kabisa e wach ni otamgi e pati ope. To ka gidonjo ODM to igo sigalagala ni gino ber. Nikech gigombo certificate. Iwinjo? Awinjo. Jogi gin joma oherore kendgi. Kech gima gidwaro chakra timnegi marach manade ma ketgi ginindi to giwuotho e ng'egi to giwuo nikech gidwaro komcha. Jopiny be koni ka jotendwa ema okoni gini ber. Karo ber. Jotendgi koni gini ber nikech ng'ato gombo certificate mondo oyiere. Erokamano ne mwalimu awinje mane oganda moko wayo ka osewacho ni ka dipo ni Raila omiyo ng'ato to migosi Ruge ne dhi yombo gokinyi. Koro kang'eyo imbe chake wacho ka ine ka Raila ng'ama ne Raila omiyo tuwa dak no yombe gokinyi. Kibaki. To be ing'e ni turn out manani e piny Luo noingo manani e piny Kikuyu. Mana dira. Wan kaka joluo wan gi sigu gi ng'ama tiyo cha. Emwadwa golo. Makara ilo koni hoyo sani kura miyo Mudavadi mugol go jokuogege. To wadhi go kura wang' achiel mondo wagol jokuoge. Kokoni ase wuoyo gi Isaac Ruto oyie chung wagol go jokuoge ka. Onge coach Raila madhi oko ni Raila kochung. Kech wan wadech golo jokuoge. To jomodongi to dech gi yiero wuongi kwaseng'e kwano no. To wakoni kura milion karibu 4 mar Waluya. Wanyalo mana yudo gi kwasarenda ticket ni ne Muluya. Nikech joluto ngik mabro dhiye wan nyaka wagocha nikech wadwa golo jokuoge motamo wa e tije motamo wa ala sirikal masandowa. Kuro mane solution. Solution malit. To yath mathiedho tuo nyaka bed makech kata malit kichwaye. Agoni erokamano madongo ahinya mwalimu. Mano en koko mar wach kawan kod mwalimu Dio sawa choche kende achiel ariyo adek mamoko awacho ne ukaw ma bende ok dwaro mar kaw ma ok kod gombo mar kaw bende kik ukaw. Mwalimu oriti mari ne oganda Noganda Luo agonu erokamano kuom winja kata obedo ni weche mawacho samoro nyalo ketho chunyu tadieri thothne joketh chuny. Ne nitie japuonj mane iluongo ni Stefano nochiel gi kite nikech nowacho adieri mang'eny. Taming'a piny ji nofwenyo ni en mana wacho adier. Aruoth ogwedhna udo. Erokamano mwalimu Odowedi. Mano ne koko mar wach kod Jafelo Mbaga kawan kod mwalimu Odowedi. Oretu masani. Erokamano.